Victor, nti gimoro ma jay weyo kanyo to okele machiegni wachom ne kechembo chomo na mara. Gimoro king'iyo speech mar president to for the first time nineno kanyo koketo okomedo chiwo promises mamoko. Ne okomed chiwo singo madongo kaki ne oja chiwo gicha. Maparo ni gima nyeo mone chiwo singo ka. Eni jok mane okone ndala ariyo mokalo ni riamba ahinya. Ema nyo ni kacha. Jodolo kanyo sekone ma sirikal mar miriambo. Koro nyo bedo ne matek medo chiwo singo moko. Makata ka ni winjo weche mag shaga gi weche mag affordable housing to jodolo manyo osekone no riambo ka beni chien kacha gi jora madongo dongo koro ng'iye ni okine udhi okine gima no wacho cha gibiro nyaka retired suluhiti gini ni kacha koro ng'ini no kodwa donje e trap ma joka no oketo ne cha momi neno ka chiel kuom jadolo mane isidho cha nyo wuoye wach Basha ma Brown ni iwinje en Basha mar mibadhi e media ka media ka wang'eyo Brown bed no gima galagala seche moko be wadende ga ni payola mano gito media kuro iwinjo ko uru wacho ni anto an gi michna moro lakini okakele Brown en belo kuro mare ma jatend pincha ni winjo ko uru wuokie gicha nikech koro jok mane kwede weche mag mbadhi to gi miriambo cha koro kaka no riambe chunya altar ka inyo bedo ne matek erokamano ahinya kapok watieko nikech aneno ka wantie gi agenda